Wayudo somo e Mathayo 7 matindo 21 ma wiye malo wacho niya, timo gima Ruoth Nyasaye dwaro. Nonane kanyo nyathiwa, non kaka wari Omiyo iwe jodalau, par gimiyudo, omiyo iwe anyuolani. non kaka wari Omiyo iwe jodalau, par gimiyudo, omiyo iwe anyuolani. kata Yesu luongi Ka ok iloko chunyi, kendo ichopo tichni, mana Sara marang'ongo. kata Yesu luongi Ka ok iloko chunyi, kendo ichopo tichni. mana Sara marang'ongo. Apaki Nyasach polo kod piny, Jehova ber, Nyasaye ber. Amina. Siepna, non kaka wari Omiyo iwe jodalau, par gimiyudo, omiyo iwe anyuolani. opere non kaka wari Omiyo iwe jodalau, par gimiyudo, omiyo iwe anyuolani. kata Yesu luongi Ka ok iloko chunyi, kendo ichopo tichni, mana Sara marang'ongo. kata Yesu luongi Ka ok iloko chunyi, kendo ichopo tichni. mana Sara marang'ongo. Oh, asante Yesu. Siepna, wuoth maka Yesu, Ombulu ema yiero ji, kaka neno yierino. ombulu ema okwanyi. Raga, wuoth maka Yesu, Ombulu ema yiero ji, kaka neno yierino. ombulu ema okwanyi. Kik igo machiemo, Ombulu ema yiero ji, kik ng'ato wuondi. ombulu ema okwanyi. Kik igo machiemo, Ombulu ema yiero ji, kik igo machiemo. ombulu ema okwanyi. Yesu. Bishop opere, kik igo machiemo nyathiwa. Yesu e yo madhi ka Nyasaye. Aseyie lamo ber. Wuoth maka Yesu, Ombulu ema yiero ji, kaka inono yierino. ombulu ema okwanyi. Wuoth maka Yesu, Ombulu ema yiero ji, kaka neno yierino. ombulu ema okwanyi. Kik igo machiemo, Ombulu ema yiero ji, kik ng'ato wuondi. ombulu ema okwanyi. Kik igo machiemo, Ombulu ema yiero ji, kik igo machiemo. ombulu ema okwanyi. Joma notimo kinda nyaka giko ema nokuo. Amina. Oh, pogri gi jogo Ma pok ombulu kwanyo, kata eno wadu. ombulu pok Jobise, okwanye. pogri gi jogo Ma pok ombulu kwanyo, kata eno wadu. ombulu pok okwanye. Kik bura pogi Gi jogo mosewar, kik buro loyi kod jogo mapok oluongi. kik bura pogi Gi jogo mosewar, kik buro loyi kod jogo mapok oluongi. ere yo midwa dhi godo ka Nyasaye. Ere yo midwa dhi chamo go ngima mosiko manyaka chieng'. Oh, pogri gi jogo Ma pok ombulu kwanyo, kata eno wadu. ombulu pok okwanye. Siepna, pogri gi jogo Ma pok ombulu kwanyo, kata eno wadu. ombulu pok okwanye. Kik bura pogi Gi jogo mosewar, kik buro loyi kod jogo mapok oluongi. kik bura pogi Gi jogo mosewar, kik buro loyi kod jogo mapok oluongi.
Erokamano Yesu. Ipare oganda magwa mag St. Alfred Musanda Holy Ghost Church of East Africa. Amen. Yesu. Sibna winjirigi Yesu akonya mondo konyi makata lwenje biro matarati yora yora. Winjirigi Yesu akonya mondo konyi makata lwenje biro matarati yora yora. Winjirigi Yesu akonya mondo konyi makata lwenje biro matarati yora yora. Mane Yesu yera akonya makameri makata lwenje biro matarati yora yora. Mano Yesu Rabi akonya makameri makata lwenje biro matarati yora yora. Dongineno kayamo malich nyalo kudhoni. Yamb yura kulo nyalo donjoni e dala. Tere yo midwa luwo. Osiepna ere yo midwaro luwo. Nyamera manyi Yesu. Owadwa manyi Yesu. Sibna winjirigi Yesu akonya mondo konyi makata lwenje biro matarati yora yora. Winjirigi Yesu akonya mondo konyi makata lwenje biro matarati yora yora. Mano Yesu Rabi akonya makameri makata lwenje biro matarati yora yora. Mano Yesu Rabi akonya makameri makata lwenje biro matarati yora yora. Winjirigi Yesu akonya mondo konyi makata lwenje biro matarati yora yora. Mano Yesu Rabi akonya makameri makata lwenje biro matarati yora yora. Mano Yesu Rabi akonya makameri makata lwenje biro matarati yora yora. Amina. Nomiyo chieng' moro achiel ka Yesu noidho yie gi jopuonjrene, Aiti notugore malich e Kana nam Galili. Jehova paro ogandani